Ote manemi udogi, okada winjo kigo koko. Mondo mine chendroni kod mamoko donji e viewsasa.com. ये तेरी मेरी दोस्ती है जिंदगी की आस मेरा दिल धड़क रहा है तेरे दिल के पास ये तेरी मेरी दोस्ती है जिंदगी की आस मेरा दिल धड़क रहा है तेरे दिल के पास Yudomo madajre kod kito hala ma itimo, pesa ma ichako hala kata capital, hola mari ng'iyo gige ohala kaka nyamburko, omenda mar okumba, hola mari iwuon e kind mamoko. Yud ber mar omenda ma ichiwo nyaka 10 million ma onge gima itweyo kaka lambun ma ipuodho e yo mapiyo. Na to kori winjo kika winj kucha koluonga ni mbabas nikech koro uneno kama nge pesa moro matin. View Sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya Prita. Tokendo kimara mare wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View Sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. wow Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View Sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Kansa mar thuno en achiel kuom tuoche mang'eny mokalo pachoka ka ji mohewo 7,200 iyudo kod kansa ni higa ka higa, ka ji manyalo romo 4,000 wito ngimagi kokalo kuom kansa ni mar thuno e higa. Kapo nono ni fwenyo lokruok mora mora e thundeni, to tem matek mondo mi ine laktar, nikech kofwenye chon tinyalo thiedhe. Oteni ikelonwa kod Royal Media Services. Royal Media Services, we care. Ichlach nonego okal tako. Matiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Beikori mar doke pacho, kama sigendni ilero gi mor kod sunga mar luo. Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, timbe machon, nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigendni magwa. Ka ok mana chikni emomiyo koro sani wabedo kaka familia. Kar nyamerwa Dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendniwa nenore ayanga. Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, saa 2 kod saa 4 mar otieno, mana e Ramogi TV.
Nyakoram gajuang kamura mura mintiere hoseromo kanyo saa 3 mar otieno mar chieng' tarik 25 dwe mar 10 higa mar 2025. Kamura mura mintiere gino mara ni bedo kod odiochieng' makare. Bure Nairobi ka en koth makoni kod kocha. Kini gweng' ma intiere piny chal nada nyaka luokre kod achal mano mar kor lwasi. Kokamano harwaki ni machiegni weche mago manyien mago imore kama mokwongo hoithuond weche manyien. So wakati iliingia upande ya Nissan mahali kuna pandia ndio sikakutana head on. Juzi ndio tulizika ndugu yetu mkubwa Ajaka. Na tena sasa tunazika mwingine. Anyuola mar ji auchiel mano witongi magi e masira mar apaya Gilgil. Osachaka yanga chenro mar yango kendo timo nonro mar ringre mag wedegi. He was our protector in many ways. He was able to say things that the center doesn't usually like hearing. Duol mar governors kotelnegi gi jakom margi Hamed Abdullahi osingo mar kedo ne telo mag gwenge kaka yor chopo lek Raila Odinga. Wan gi chandruok mar sitima nomiwa kato chako duogo ting'e olal kode nono. Koro kata kaka waneno onge wanie mudho to sani piny olony. Johala e dho wath Mananga ywago reyo ewi onge mar stima kuom thuolo ma hawo dweche 3 sani. Gino mathiro ohandegi mar lupo. Gajuanga Wilson Ochuka konyowa e loko weche manyien otieno makawuono. Kokamano kopogre gi wang' jowi inyalo luwo chenro magwa achiel kachiel mbui magwa mag oganda. Yudo achiel kachiel e mbui mar Facebook, wantiere mbui mar YouTube, Citizen Digital kanyakla kod mbui mano mar X. Lai mago tema chok bende oyaware 3:600. Bed kod nyaka giko mano mar oimore. Nyinga Sharon Ongao. Kwa chako heni jotenda arita mapachoka hojuko yedhe mameroji midendo ni metamorphophine. Manengone romo siling bilion 8.2 e dho wath. E apedha manotim gi jolweny mag pi midendo ni Kenya Navy. Apisas mag Coast Guard kaachiel kod mago mag Nakada omako achije auchiel mawuok e piny Iran ma bende omak e meli moro manoting'o yedhego. Kalore gi jatendo kwach kiche pachoka mano Mohamed Amin. Apedhano en mana achiel kuom apedha mamoko ma apisas mag obila osbedo katimo mar kedo gi wach mago mag yedhe mamero ji e pachoka. We were able to discover 769 packages of crystalline substance that was weighing approximately 1,024 and 253 kilograms of what came out to be methamphetamine. The street value of the consignment is estimated to be cash shillings 8.2 billion, equivalent to US dollars 63 million. We did our own preliminary sampling tests, and this was done by the government chemists. And the analysis confirmed that the substance was methamphetamine, which essentially is a synthetic drug. Kenya Navy was able to intercept this suspicious vessel about 630 kilometers east of Mombasa. And we have been able to conduct this operation seamlessly, and were able to arrest it and escort it here to the port of Mombasa. Anyuola mar ji auchiel mano itonge magi e masira mar apaya okiny makawuono e gwenge mag Soisambu Gilgil County Nakuru. Osachaka yanga chenro mar yango kendo timo nonro mag ringre mag wedegi. Chenro ma itimo e kar kano ringre osuptal mag Gilgil Sub County. Jogo eko mano yudo masira makamano ne nitiere nyamburko mar ji giwegi. Mano tumore rigiri gi nyamburko kido mar bas matingo jowuoth. Masira makamano otimore e kinde mana rik gi wuok e nyasi mano mar ik mano bagi e gwenge mag Nyakach e county mano ma Kisumu chieng' tich abich. E kar kano ringre e osuptal mag Gilgil Sub County. Familia mar rawera mantiere koda higni 26 mong'ere kaka Peter Ogola nitiere kod kihondko to kwinjo tho mar wuodgi.
Peter, wuoro mantiere gi nyithindo adek, en achiel kuom chwo auchiel manotho e masira mar apaya manotimore okinyi ma kawuono e gwenge ma Soisambu Gilgil. He was only my brother, which we can cooperate with. But now, he has gone. And he left us in bad condition because we have young children. Life sijui venye itakuwa after here. Jal machielo manowito ngimane e masirano en David Madara Ogunde, wuoro mantiere koda higni 43 makoro weyo chien nyithindo 5. Ji ariyogo gin moko kuom ji auchiel mane Rick owuok e nyasi mar iko e gwenge Manyakach kendo ne Rick gidok Nairobi. Nikaambiwa ni kama wamepata ajali na wanahitajika familia yake, so ndio nilichukua jukumu nikimbie mpaka hapa kuconfirm ni nini imehappen. Kwa bahati mbaya wamekufa wote wenye walikuwa kwa hiyo gari. David alikuwa mtu mzuri kwa maisha yetu. Ni mtu ambaye alikuwa anaunganisha familia yetu. Kitu yoyote ikitendeka, yeye ndio anasimama. Juzi ndio tulizika ndugu yetu mkubwa Ajaka. Na tena sahi tunazika mwingine. Masira marapano manotimore kar saboro manapinyo rugodo duchi makawuono. Ne oriwo nyamburko mar jigiwegi kod nyamburko kido mar bas mane Rick ochomo Nakuru. Lipodo bila oyango ni basno ne temo kadho nyamburko mamoko. Kata kamano, ne utumore Rick kod rig nyamburko mar jigiwegi. Makosa kubwa ambayo tunaona kama ilitokea ni upande ya bus. Ilianza kuovertake magari zingine ikiteremka bila kuangalia ile gari ambayo inatoka upande ya chini. So wakati iliingia upande ya Nissan mahali ilikuwa inapandia, ndio zikakutana head on. Nataka kuwahimiza madereva na watumiaji njia mahali popote wawe waangalifu. Ringre ji auchiel go okana e karkano ringre e hospital ma Gilgil. Kata kamano, yuak nitiere kaluwore gi medruok mag masira mar apaya e apaya ma Nakuru kochomo Nairobi. E kind thuolo mar dweni kende, mohewo ji 20 osewito ngimagi e masira mar apaya. Tunapoteza vijana wadogo katika barabarani ambao wanaacha familia na familia inakuwa ngumu kujitegemea. E kinde makoro anyuola mopogore opogore nitiere gi lit kod kuyo. Koyo podi medo chwal ne piny owacho mondo tiek chenro mar gedo mar apaya mar Rironi kochomo Mau Summit mabiro konyo e duoko chien masiche mag apaya e gwengego. Kopogore gi Manyakoro Mgajwang' en ni riwruok mar Gavana COG olimo dala Prime Minister machon mar Kenya mosenindo Raila Odinga kendo chiwo luor margi ne jatelo mane omi nying mar wuon telo mag gwenge ka gisingo dhi nyime kod kedo ne telo mag gwenge okenge mar chopo lek mano mar migosi Raila Odinga. Jakom COG Hamed Abdullahi opako Raila kuom kedo ne thuolo mar duond buche mathoth kaachiel gi demokrasia mar neno ni gwenge duto oyudo dongruok maromre. Chris Awino nigi ler mathoth. Rangach mar dala ma Prime Minister machon mosenindo Raila Amolo Odinga ma opoda fami kar chung od bura mabondo odhi nyime kod rwako welo moke tung Kenya mangima. Seche mag okenyi riwruok mar Gavana COG e bwo telo mar FCPA Ahmed Abdullahi ochopo mar chiwo luor margi ne thuon mane okelo kendo kedo ne telo mag gwenge. Baba was devolution, and devolution indeed is and was Baba. The dismantling of a very powerful centralized system where resources were at the center and were only given out through political tokenism is what Baba fought. Abdullahi Maneo ten kod Governor Masia James Orengo, Wilberforce Otechilo Mavihiga, Mudhomi Njuki Mathara Kanithi, Eric Mutahi Makericho, kod Professor Anyang' Nyong'o Makisumu, osungo Raila kuom bede opara manyime emiyo jo Kenya telo mag gwenge okang' mosekelo dongruok kod lokruok e pacho kae mangima. When he picked up that fight, even those that are oppressed
did not initially believe the fight was worth it or it was possible. But Kenya has changed irreversibly because of him. And this is why we will forever be a grateful nation that Baba lived amongst us, fought for us, and made Kenya what it is today. Mopogore gi josiasa kod johera mag ODM, matho mar Raila Odinga oweyo kie, Abdullahi wacho ni telo mag counties bende odong' ka nyithi kie nikech Raila Odinga emane en wuon telo mag counties. Kata kamano, COG osingo madhi nyime kod kedo ne sirikal mag counties mar chopo lek mar Raila Odinga, wach mane osir lwedo kod Mama Aida Odinga. On behalf of the Council of Governors, Mama, when the orphans of Baba are listed, the devolution family will be top of that list because he was our protector in many ways. He was able to say things that the center doesn't usually like hearing. And when I say the center, is the people with a centralist mindset that money should not go to the grassroots. But we will pick up because we believe we owe it to Baba that we will speak for devolution the way he used to speak for devolution. Thank you very much. I know even Baba, where he is in heaven, is looking back and saying, yes, those are my people. Thank you very much for coming. And maybe I take this opportunity also to thank those who have come today. Kalore gi thuolo ma demokrasia kod telo makare mane Raila Odinga okedone, Abdullahi wacho ni gwenge duto mane ojwang' kaka Turkana, kadho wadh nam chumi kod nyandwat ma ugwe, sani koro yudo dongruok machal kod gwenge duto ma pacho kae. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jumachiel tok ik mar mane en ogai mar ODM Raila Odinga. Jodongo mawuok e dhoudi mopogore opogore pod medo limo dalano mar kuyo gi familia mare. Kendo paro gigo mane Odinga otimo kod kaka nomulo ngimagi maonge akweda mag dhoudi. Kaka jafwambo marwa Steve Biko lero, oganda joabagusi kod jodongo makanyada noywago Odinga kaka jal manokedo ne kanyakla mar oganda e pacho ka. Atodo koni thuolo mar ywago mane en ogai mar ODM, Raila Odinga nyocha orumo bang' chenro mar lielo wi Raila Junior kaka jatend par Raila Odinga, boma ma Bondo kod alwora mare pod rwako welo. Wuono jodongo mawuok e dhood Omogusi kotelnegi kod gavana machon ma Kisii, James Ongwae, noywago Odinga kaka jal mane otiyo machiegni gi oganda no maonge akweda. He was a man who cried for this country. He was a man who fought for this country. He was a man who fought for the common man. He was a man who actually was the architect of the 2010 Constitution, which made me a governor. E kinde no, jodongo go nokwayo kwe kod achiel mar oganda bang' lal mar Odinga, jal mane riyo wi oganda duto kendo tiyo kanyakla e bero ngima jopiny. Osekelonwa multi-party. Mar ariyo okelonwa kwe piny. Mar adek kanyocha ne piny wang' ka to jaduong' okwe piny kane jensi neno ni nitie makosa. Ne wabed e riwruok. Jakom ne wacho niya, weuru joma tiyo ti. Weuru kaso joma tiyo, weuru sa yiero biro dhi mbele. Kik ugo siasa, joma tiyo weuru ti. Omiyo mane gimotimo wacho wabiro jiwore mondo tich odhi nyime. Machielo, jodongo mawuok Kanyada e kaunti ma Homa Bay bende nochopo paro Odinga ma opoda kanyo mane gipare chenro mag dongruok mane Odinga okelonegi kaka gedo mar od somo manyasani skuniri ma ogande. Yore nitie mahani koro miyowa taya koro liel Homa Bay. Schools bende nitiere Homa Bay. Wagone Mama Ida erokamano kuom losonwa library maduong' Ogande Girls High School. Ni ana Homa Bay kasa ne kiringo Homa Bay nyalo lale i town. Nikech street man idhi ka igo kona idhi ka Homa Bay ber sani kabisa. Nitiere gik mane onge masani koro nitie. Kendo pod wamedo gwero kamano ne kwe mantiere no. To wamedo wacho niya, gima gero piny en riwruok manyo foster
ni Raila ni kare ne ngama ne a very forgiving man. Ngamok mak wach. Fene kata yanye ni tiyanye tuko ni wewe. Timbe mar dhoudi mopogore paro Odinga ogen ni pod biro medo dhi nyime ka oganda yudo kinde mar larruok kendo kuyo kanyakla gi familia mare e kinde ma ginyiso kitgi kod timbegi. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Jaod bura ma Lego Usonga Samuel Atandi okoni duond bura mar ODM onge gi ng'ata mani kod thoche manyalo chung mar laro kom mar jatend piny Kenya gi jatend piny Kenya William Ruto e yiero maduong' mar higa mar 2027. Atandi okwedo josiasa moko mag ODM ma wacho ni ogai machon mar duond bura no mosenindo Raila Odinga ne ok osiro lwedo jatend piny William Ruto mondo lar kendo komno e yiero mabiro. Ka okoni mago josiasa ma pod onge oteku mar siasa. Atandi mane oten gi seneta ma Migori Eddie Okech, jaod bura magem Elisha Odhiambo kod Karan e od bura mar kaunti ma Homa Bay Annington Abeka. Okoni ODM dhi siro jatend piny e yiero mar higa mar 2027. Ka okoni josiasa mag ODM moko mor gi wachno mondo chak chon mondo dar e ODM. Who thinks he can run for president, come out and also tell us whether you have capacity to defeat President William Ruto. Some of these leaders who are claiming that Raila Odinga did not say we endorse Ruto, they are tiny, small leaders. Some of them are still even using diapers. And they are here talking and claiming that they can challenge President William Ruto. ODM is not ready to run for presidential candidate in 2027. The party is not prepared to field a candidate. And that is why we are saying that William Ruto is a former member of ODM. We have gone back to our former members to help us rejuvenate ODM. Kata kopone ntingat mora chiel, kata ji moko ariyo, mane pod doubt, mane pod nigi to moro matin, e wach President Ruto. Ada mondo akwa ng'ano mondo ng'iyene ni yawa. Nyadhi momiwa mano ikgo baba Raila Amolo Odinga. Joswahili wacho ni mgala muue na haki yake mpe. Kata dok idwa Ruto moro monade. Ng'uono gi era monyisowa e liend jaduong' wadhi chung' kode. So the Luos are not going anywhere. Us as Luo, we are united behind President William Samoei Ruto. Kopogore gi manya korom gajwang' jotend kanise e boma bul mar Pentecostal Voices of Kenya koro dwaro mondo mi paro mar chik mar higa mar 2024 mageto tayo chenro mag kanisa owit oko chutho. Makaluwore ni moko kuom gigo ma piny owacho dwaro ni okete tim ok riw ute lamo duto e pacho ka. Gino mok chiw ranyisi makare. Kaka Efi Nyakidi lero, jodologo olero ni nitiere dwaro mar beda kicha e kinde ma itemo los chike matayo chenro mago magalama. Paro mowinjore chiw chik kod yono ma ute lamo duto pacho ka owinjore tagodo chenro mekgi. Paro ma bende imiyo sir kod apis Attorney General kod apis jotend migepe. Paro makamano oyango ni nitie duol mabiro chung' ne loso chike matayo ute lamo. Duol ma bende biro riwo koda ka riwruok jodolo mar kanisa kopere Kenya Conference of Catholic Bishops, NCCK, Evangelical Alliance of Kenya, SUPKEM, Majodin Islam, kod Hindu Council. Gino ma jotend din e boma bul mar Pentecostal Voices of Kenya wacho ni ok chiw thuolo ne kanise kaka mikgi. The commission is proposed to comprise of, among others, the Conference of Catholic Bishops, National Council of Churches NCCK, and the Evangelical Alliance of Kenya. While we have nothing against them, these bodies do not represent the diversity of the church in Kenya. For example, they do not represent Pentecostal churches such as us, and limiting the composition of the commission to their nominees only serves to entrench their interests and further disenfranchise and discriminate the rest that do not subscribe to their religious doctrines and practices. Bende paro makamano olero ni en ataro mar chik ne ute lamo
riwore kod josiasa kata timo gigo machiwo sir ne jasiasa kata duond bura moramora. Ketho makamano kelo fuai mar omenda maromo shillings 500,000 kata dweche 6 mar twich. Kaluwore gi jotend kanise mag Pentecostal Voices of Kenya, josiasa gin jokristo mana kaka oganda mamoko, kendo mano achiel kuom yore ma kanisa nyalo konyo e seyo telo marach. Onge jasiasa mano nyuol kwa e polo. Josiasa duto te ma wan godo duto te gin mana achiel kuomwa. Moko nyithindwa, moko minewa, moko wetewa. Ok wanyal keto gi kando. Seche ma gin machiegni kodwa, eka wawuotho kodgi. Ka nitie gima achiel kuom kata ariyo marach kuom eigi, kanisa ema nyalo chung' motegno mondo mi chunygi lokre, mondo mi giti yo mowinjore. Kopogore gi mano, jal moramora ma ibiro yud kod ketho mar wuondo kata ka omenda kuom jakristu gi paro mar lamone mar yudo gweth, change kod timone hono ibiro twe kuom higni mokadho 10 kata fuai maromo shillings 5,000,000. Ka koro ng'ato biro e kanisa mar roho en roho ema telone. To lamne Nyasaye, bang' lamone Nyasaye, to ono timore kata ono kotimore. Tiwacho ni koro bill ni miyo member thuolo mar dok e court. Owacho ni natimo achiel ariyo to ma ok otimore. Koro jatich Nyasaye cha nigi thuolo chiko wacho no nyalo bed nyalo tere court kata tweye nikech gima ok otimore mane roho emonego bende timo. Mano ok wanyal yiego nikech wach Nyasaye en gima roho ema timo nade ema telone. Gino machielo ma bende jotend kanise omiyo pek ahinya en jal moramora kokadhe chenro mag Lamu timo gino maketo chal ngima oganda kamarach. Gino ma Pentecostal Voices of Kenya wacho ni biro thiro ratiro mar golo paro makare e wi din machielo. When people were being buried in Shakahola, where were they? When those evil were happening in Shakahola, the local administration was there. So you can't use Shakahola, a criminal activity, to make the church to become a criminal activity in Kenya. Magi timore tok wito oko paro machielo machalo gi mano mane osir kod Senator Danson Mungatana. Efinya Kidei, Ramogi TV, Nairobi. Nyakorom gajuanga wach magwen kuro ne omuoche gweng Mananga e county ma Kisumu. Bang' jalupo moro ne okayo kendo chodo it nyawadgi tok gwandruok manomuoch e kindegi. Achijno wachore ni tiyo koda yedhe maloko paro e semane monj makamano otimore. Mana ka lipota marwa James Opondolero. Sani anaonge ita chiel, adonge ita chiel. Na kage by that time side makono no yadra mara oktigi kanyo. Koro konywa uru sirikal nyaka dhano sani osewe chamo gik monego gicham kaka chapat, kaka rech, mumi, yande kaka gichamo gwangkai. Sani koro girokore gichamo dhano. E kinde mane yamo kod apaka okwei nam, jolupo moko 4 ne owuok e dho wath Mananga ka gidhi manyo rech e chula Mandere e otieno mar tarik 23 dweni. E wira mane igeno ni dhi bedo mar kwe, mirima mager nogore kuom jalupo Kingston mong'ere gi nyingo ledhi kaka Katelo miyo poro kuom nyawadgi Collins Ochieng Otieno mokayo ite onjako miyo muonyo kaka Collins leronwa. Jatukwa achiel ma jolupo wadwa ne pache owilore ne obiro kuoma kasudhe no manye ochamo ita e yo makare manye lupo ma odiochieng' manyoro no ne okethore manye wadugo oko. To gisani to en mana jacham it no chamo ita makata ita no kumantie monego be no miya mondo dhi otwang'a onge an ita ni en angus kaka nene ni. Collins medo ni achijno ne oriwore kodgi e chenro mar dhi lupo kane osebila muna gima ne ochunogi nyaka gibed akicha mar neno ka en kare kinde duto kaka ne gimedo dhi e chuny nam gino mane ok mor achijno. Wanyok wamer ji adek to en nyomer te ilupo kae kendo ok dwar ni ng'at momer mondo dhi lupo en kanyo osemer tok kapok wadhi lupo to oidho kod wayie to kichiewe to neno mana ni goye gi ubo kata sande. Koro emomiyo an ema nyaduong' e jogo manye en koda gi mirima ni an ema kosebiya to koro tich orumo. Koro miyo nye chopo e tiende moro miyo mindo kijana ni cham ita. Tend dho wath Mananga korka korgi osekawo okang' mar chungo chutho achijno e tayo chenro moramora e dho wath kanyo kendo bende gisegoyo lipode ne tend dho wedhe mamoko mondo kik rwake. Gocho ne jokombe manie East Seme Ward machaka gocho ne jokombe manie Seme
sub county ma nyathino koro tam onge lupo ei waka nyaka chieng' moro bed cleared no ng'ama ber kamoro mama nodhiye i Kisumu county to kata mane counties moluoro dho nam kaka Homa Bay gi Migori an gadier nyathini biro yudi. Wach machal kama ne osegoli pode e apisi mar ruoth ma alworano e sama pedho matut bende dhi nyime mar manyo achijno manyaka sani noringo molal. Tend wadno bende okwedo malit mokalo tim makamano kagiwacho ni dhi ataro gi chike matayo kelo kaachiel gi ketho nying tij lupo. Wach mar dhawo e dho nam kata i nam wasekwero nikech mano risk ngima jonam kendo nyalo gemo thoge ma ok ochomo kare. Omiyo akwedo wachno gokang' mamalo kabisa. Report kata an ajakong'o mondiek to sama dhi nam to kamadh ka kong'ogo nikech ema okelo na nyaka sidani debe ni amer kadhi nam dikora asaka it ji mokadho kaka ka itani koro konya uru jatelo miya kata kony moro aweluo nam adhi ariem kata piko japiko samoro ok cham dhano. James Opondo, Ramogi TV. Gima nyakorom gajwang jo ohala e dho wath Mananga koro ywago reyo ewi onge mar stima magiango ni osemiyo gin e mudho mandiwa kuom thuolo ma hawo dweche 3 nyaka sani. Gino makoro thiro chenro mag ohala ahinya to mar lupo e dho wadhno. Mana ka lipota marwa Millicent Adhiambo leronwa. Jo ohala go koro miyo sirikal ndalo 3 mondo kaw okang' mapiyo mar loso negi wach teko stima. Nono to gibiro bago ng'anyo ewi midhiero makamano. Chal mar dho wath Mananga, picha mako kamoko kuom johala kod jolupo temo menyo kidam menyo marech kod ohala magitimo pile ka pile. Kata kamano ohand rech makelo negi chiemo kendo miyo gidak maonge kwecho dhi kaduono negi to nang'o nikech onge mar teko stima gino makoro giyango ni oseduoko chien yore mag ohala kod lupo e dho wadhno. E Nanga ka wan gi chandruok mar sitima nomiwa ka to chako duogo ting'e olal kode nono. Koro kata kaka waneno onge wanie mudho to sani piny olony to wanie dho nam to kama wantiere dho nam ni rech ni ka jolupo ni ka sani koro dweche 3 ka waonge sitima. Ne wamor ni wayudo sirikal ma minister motelo ne energy ni ne jaluo to koro kane ka koro gini konyowa nikech afil ni ka ji dhi yiero machielo to onego bed ni sitima koro pong'o gwenge wagi kata mna mier to kane ka koro gini konyowa ka transformer inyalo gol ka mondo dhi owil mana transformer koro ni mano kendo kawo dweche 2 manyaka sani koro tamore duogo. Wan kod uda 3 mwakete rech koro rech kethore rech donjo ka to kethore koro onge kaka watim. Kopogore gi ohand luwo rech kata mana weg dukni bende onge stima gino magiwacho ni rocho ohandgi kaluwore ni jonyiewo odok piny. Soda liet dhano ero mana soda ka ng'ich koro business odok chien kabisa nikech soda ok madhre pi maliet ok modhre koro business mar korka dukni bende waneno ka jodukni ywagre nikech giwaro gigo to chung' ng'icha nikech ok gigo ok dhi mbele. Ewi mano weche maundu kod njore be koro jimbore ka jodak yango ni kuo omedore ahinya e dho wadhno. Gitielo bende ni le kaka rao kod otoche bende mudho miyo gimenore godo e mier gino maketo ngimagi e andaki. Sani gik moko iyudo ka ng'ato temo turo kifundi nikech bicho timo mudho lach nye ka nitie to nye wayudo ka at least dhot nindo salama mokiyudo ka ng'ato temo ka gima turo dhot. Koro kuo waneno ka stima pod biro medo ka onge to chal ka gima kuo biro bedo malo nikech piny otimo mudho ng'ato nyalo mula dhot nikech ng'ama nene onge. Bende an man kar kani adake koro toche ka sitima onge piny olil otoyo biro nyaka nam ka motoyo chando wa korado kod rao ketho gima nie pi to toyo bende ringo ketho nwa jamni e mier nikech piny olil onge kaka waneno. E achiedh nade ma okwakogi pod gitimo matek mar mondo mi gidhi nyime gitimo ohala mondo kik gibed gi pek mar yudo omenda manyalo konyogi. Kata kamano kwayogi ne sirikal chalo kamae. Kora wakwayo ni jo sitima miwa uru sitima mondo wabed ka wanyalo yudo kama wakane rech ler bende mondo wane. Koro ging'iya ni kaka wanyalo timore nikech rech nero bende gimodago waka
to rech bendi ohala mwaloko to kundi mwaloke rech goeko ka rech okethore otop koro onge ka kwa konyre. Koro mana ywak mwaywago ni ka jo Kenya Power and Lightning Company winjowa to mondo mi gidugnwa transformer mondo mi wabed gi ler. Jo Kenya Power ochako E kinde ma jo ohala e dho wath Mananga medo tero lemb geno ni sirikal kokalo kuom kambi mochung'ne keyo teko stima biro winjo ywakgi gimiyo gi ndalo adek kende ponono ok gitimo kamano to gibuono mar bago ng'anyo mar tipo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, dho wath Mananga, Kisumu County. Nyakorom Gajwang dakika ni 28 tok saa 3 mar otieno kapok aka yo mati Nyakorom Gajwang asoma ni moko kuom ote mabende isebedo kioro. Kevin Ouma iwacho kanyo ni apaya mano Nakuru to tinde osenego ji mathoth nde owinjo sirikal otime gimoro. Wuodo Riwo iwacho ni ikwayo ne familia mabende nolalo wedegi odiochieng' makawuono mane apaya manotimore gwenge mag Nakuru kwa negi hocho makende. Kopogore gi mana neno ote moro ka Jeremiah Otieno Uko iwacho ni penjena gavana mane county ma Kisumu ni ndara ma Coptic bose losi koso girito masira moro e kinde gi makoro baba unge. Aya. Wach machielo Nyakorom Gajwang abiro bedo ka somo ntiere janino marwa mabende Felix Okoth iwacho ni iwuoro jocham it mano kaluore koda jalupo mabende no cham ite e gwenge mago mag Nanga. Benano ote machielo mabende or kanyo gi engineer Victor Okuna iwacho ni wasebede mudho e gwenge mag Opasi, Thithna kod Kojea e Suna East. Iwacho ni kama transformers no kethore higa achiel mokalo. Wakwayo RMP mondo one kaka transformers inyalo duok mar mondo mi jopiny obed koda taya. Iwacho ni nyingi engineer Victor Kuna iwuok Suna East e county mano ma Migori. Nyakorom Gajwang ina mar mun miaka yo matine kaduogo abro bedo kaduogo koda twak mano mar mine wacho tinu makawuono pod odoro ng'io ling'anya mano mar migosi Raila Amolo Odinga mabende no wito ngimane chieng' tarik 15 dwe mar 10 mano mar higane. Kik dhi mabora. Ne to kori winjo kika winj kucha koluonga ni mbabas nikech koro uneno kama ni pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya Prita. Tokendo kimora mare wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Icha gweno to ichao gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax. Tiki. Taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji.
Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize, leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Beikori mar doke pacho. Kama sigen ni lero gimor kod sunga mar luo. Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, time machon, nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigendni magwa. Ka ok mana chikni emomiyo koro sani wabedo kaka familia. Kar nyamerwa Dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendniwa nenore ayanga. Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, saa 2 kod saa 4 mar otieno. Mana e Ramogi TV. Be isei korine miel. To bendi sei korine tumbe mamit manyien manyasani. Wakelo ni mixes manit kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso kangeso nyaka mwadung takrisa mwena nyaka sauchieza. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana Chenro N Thonda Kumar. Nyakwarom gajuang dakika ni 35 tok saa 3 mar otieno. Machiegni chenro mar mine wacho hello Jailieta antiere kamar tai nyinga Sharon Ongao. Otieno makawuono nyakwarom gajuang walota ne kotende kod linganya mano mar migosi Raila Amolo Odinga mabende nowito ngimane chieng' tarik 15 dwe mar 10 mano mar dwe mabende wantiere ni. Manyaka sani en ndalo 10 tok tho mano mar migosi Raila Amolo Odinga. Otieno makawuono e chenro mano mar mine wacho wadwaro twak kaka ne migosi Raila Amolo Odinga ne okonyo e chwalo telo kod dongruok mago mag joma mine. Otieno makawuono antiere gi Mary Odhiambo mabende en jakeno mano mar riwruok mar maendeleo wanawake e piny Kenya. Abro bedo katudre kode achiel kachiel kentiere county mano ma Kisumo. Mary ginyalo mna miwinja amosi ni misawa gino mara ni bedo kod odiochieng' makare. Machiegni to otieno makawuono. Erokamano. Mana kamano Mary. Mor kuom chopo studio. Erokamano. Erokamano ahinya. Mary mana kwacho kamna twak marwa e kinde mabende piny Kenya pod wapong' gi rumbi mano mar lit kod kuyo. Migosi Raila Amolo Odinga ang'eni nitiere dongruoge mopogore opogore mabende nochwalo mar neno ni dongruok mago mag mine obed ahinya ahinya e piny Kenya kae. Wachakana gi kanyo. Iparo migosi Raila Amolo Odinga gi ang'o mano e kinde mabende nochwalo dongruok mago mag mine e pacho kae. Wabiro paro migosi Raila Odinga yore mang'eny kaka joma mine nikech okedo matek ahinya e yore mag mine koro donjo godo e telo sana sana nikech notiyo matek e loso constitution mar 2010 to koro ka notimo mano to ne nitiere wenge mang'eny mag constitution manoyawo empowerment mag women. Koro mine o benefit ahinya kane constitution manyien osebiro. Kendo wayudo ni omiyo koro oyawo thuolo mar discrimination cha odok piny. Constitution manyien oting'o gik mang'eny omiyo wa rights mang'eny kaka joma mine mayande ne upondo ok ne nyal chiwnwa.
Koro mine ywak kabisa kendo giparo migosi Raila yore mathoth ahinya. Nikech constitution emo chako kelo devolution, to devolution emo chako o create another 47 seats ma women laro mana kendgi ma gibede assembly. Ochiwo thuolo ma wa make godo decision e table. En kom walaro kende kwa kamine. Koro en gima unique ahinya Kenya ka. Kendo kano kedo tok nwang'eyo ni gini biro wuok gi ber mathoth kama. Kendo oyawo rode mang'eny mag mine. Nikech devolution ochako keto assembly, county assembly government in all the 47 counties. Koro in the assembly kanyo be wayudo ka mine mang'eny momanyo kombe mag ward representation go bende chako yudo thuolo. To because of the 2/3 gender principle money constitution omiyo kendo koro mine go chako bedo gi thuolo mag nomination nikech wa fight mono gap no kik dong nono. Koro wayudo ka most of those gaps ijasoga gi mine, gi joma mine. Koro en kuyo maduong' kuomwa kaka mine ma e Kenya kabisa nikech sani koro wan e mesa kama inyalo pime gik moko. Wanyalo discuss the budget allocation programs mag mine moloyo mag health. Kata economic growth, nitie kaka funds mang'eny mabiro miwacho ni ma for women, gik ma yande ne onge. Wahinyre yore mang'eny mar wito jaduong' e sama koro timre. To kang'iyo kendo kite wuon okelo dalili mathoth nikech kaka leadership mare mar ODM wayudo ka en ema oseloso nyaka Women League within the ODM party, ma party ne focus so much empowerment mar the women, that training them, ikonyo gi mono gibed gi teko mono gilar kombe ma mbele mono gibed e decision making table. Koro Women League man ODM ni omiyo other parties be koro boro gik mane Honorable Raila osete party mare ma the dominant party mar ODM. Wito migosi Raila ohinyowa in several ways. Kata ka wan ga gi function mobire iwinjo ko miyo women priority kendo spend more time or discuss the empowerment program mag women. My one person mobiro paro kabisa osego e tear gas oringe ndara ko dwaro mana ni teko mar women owuogi. Waparo Raila yore mathoth ahinya. An personally gi family na I feel ni loss duong' kuoma, pod an e denial, aparo mana ni pod entie, pod ka yudo reality no osedhi adier. To kata mana Mary mana kaka niwacho erokamano ahinya. To mana kaka niwacho ni lwenje mana bende migosi Raila Amolo Odinga nogoyo ne kedo ne mine pachoka, wang'eni biro bedo kaka rapara ne piny Kenya, hinya historia ma pachoka. Akendi korka kori kaka jakeno mano mar maendeleo ya wanawake e piny Kenya. Bende no ka thuolo makama mine osebedo ka tiyo godo e yo makare nikech chakre higa mar 2013 ema nwantiere koda ema iwacho ni the first election yiero mokwongo mago mag women rep notime gwenge magwa. Ineno ka joma mine osebedo ka tiyo koda thuolo gi yo makare mago mag chwalo dongruok e gwenge mopogore opogore pachoka. Kendo aduoki ni gino osekelo lokruok maduong' e ngima joma mine e Kenya ka. Kendo aneno ka women leadership moyo odonjo miyo wayudo kombe koro gisudo gi ochako kaka women rep ochako dhi oidho kendo koro en gi teko mar contesting other seats ma walaro gi joma chuo. And omiyo koro this time wanyalo wacho ni wan e Kenya ka wan kata women governors ma ngas mar affirmative action ne momiyo women mang'eny ochopo e positions go. Kendo paro mar dhano bende lokore nikech cultural issues manoketo ni dhako ok nyal mano tinde koro rumo. Koro waneno ka gaps moko mane nitiere mag discrimination mane open ahinya ka odok piny kabisa. Kendo koro kibed judged on something ni na woman.
To gimi penja en ni to be waneno matunda mar telo mag mine, waneno kabisa. Kendo women kuduogo kagi campaign kata kagi share the ideas kata pesa momigi magitimo godo activities ground, aneno kagi tiyo go maber. Corruption cases onge kuom mine wagi. Kata kwa ng'iyo nyalo bedo achiel ariyo to tin kabisa. Gi hero gin loyal kabisa kendo leadership margi miyo joma mine moko be bedo gi mijingo ni mondo chako dhi nyime mondo lar kombego mondo bed e telo. And thoth mine mineno koro ni kate parliament kate senate thoth gi nochako kate county assembly. Koro gino jiwowa kabisa nikech mine ma bendo yudo telo e assembly go waneno ka thoth gi contribute kendo gi participate, gin very active kata ok giluor kendo gin gi chir. Koro miyo mine mang'eny bedo gi chir ni kara an bende anyalo. Then constitution bedo protect gi nikech direct attack moko mane nitie kuom gi moko mane miyo mine mang'eny oluoro chung ka mago koro tinde onge. Koro miyo mine nigi chir kabisa kendo mine laro kombe madongo dongo. Erokamano ahinya. To bende kinde ma bende devolution oketo bedo deputy governors, moko bedo governors, koro wamor kabisa gino nigi matunda korka mine. Erokamano ahinya. Ka thuolo pok ong'adowa nikech seche momiwa bende tin, bende ka pod waparo ling'any mano mar migosi Raila Amolo Odinga, wang'e kar mana counties mopogore opogore kaka osebedo kar mana ka yiero joma mine e telo. Wang'e ne piny Kenya county ang'e ni mana Nakuru otelo ne kwan mago mine ma bende oyier. Iwacho ni county ma Nakuru nitiere kod jood bura 8 nyaka rom gajwang' mag mine mano moriwo nyaka gavana e county margi. Kik wiwa wil bende e gwenge magwa ma Kaluo. Kwang'e kar mana county ma Homa Bay. County ma Homa Bay nitiere kod kwan mine 5 nyaka rom gajwang' ma bende oyier. Kotelne gi kanyo kod gavana e county ma Homa Bay mano Gladys Wanga. Wantiere kod jood bura mopogore opogore. Kopogore gi woman rep mano Joyce Osogo. Wantiere kod jood bura mano ma Suba North Millie Odhiambo, Ivo Bara mano ma Kabondo Kasipul, Lilian Gogo mano Marangwe, kanyakla kod aparo ni nasewacho Joyce Osogo, kwan mag mine 5. Akia ni Mary motelo ni yiero mar higa mar 2027 di jiw mine e okang' machal nade mar mondo mi giwuog oko mar mondo mi oyiergi kombe mopogore opogore. Mine because of performance mag mine mwakwano mowuok mabeyo gi, waneno ka ojiwo mine mang'eny kabisa. Mine are going to vie for positions mang'eny kabisa nekech gin gi chir, nekech gineno jowetegi motelo mbele go kotiyo maber kendo miyo koro jopiny be mago kura be neno ni mine nyalo. Koro ok giluor kata matin kendo medo gi teko kendo wamor mine wuok oko kendo gin ga lot of voice. To change of mind e community bende waseneno ka community sani koro omiyo a woman a space ma koro en ng'at ma gise prove ni women nyalo telo kendo women nyalo lead gi maber kendo gin joma onge mibadhi kendo weche gi bende oriere. Koro waneno ka bet mine mikwano go te moloyo Nyanza ka ok gikuodo wiwa kendo wan proud of them kabisa kata ka gi conduct themselves. Omiyo koro ka dhako dwaro gimoro to ji bedo gi chir, ma biro chalo kaka ng'ane, ma biro chalo kaka wan gi examples mwasungo around. Koro onge chai moro ni dhaka macha no rumo kabisa. Nekech mine motelo sani gi omako kombe mabeyo kendo gi handle themselves very well. One so proud of them. Why encourage other women madwaro telo 2027 kikuluor wuogura wuoga. Ijawach ga ni mine ok oherore, mine oherore kabisa kendo support gibiro yudo from mine. One a big population maka mine o decide ni gocho ni mine weche gi mine biro succeed e positions mang'eny. Kendo wadwa encourage gi ni gidhi nyime, but wan gi kuyo maduong' kuom wito jaduong' mano fight no momiyo wayudo space maduong' ni. But koro wadwa prove ne piny ni wahere by tiyo maber kendo wakelo development no ganda mwa represent mono in the name of Raila Odinga mono kik wakuod wiye kamoywe. Mama Aida osetiyo matek kodwa komako lwet mine mane leadership
kata en owuon on her own otimo a lot of development agenda. Look at gik motimo Ogande Girls. Mago ng'isi ni en gi life mar mine mbele ne. Kendo wa consulte at all levels. Mine ohere kabisa. Sasa ma wan gi weche machando dir Mama Aida. County assemblies wayudo ka governors thothgi oyiero women executive members. Koro Professor Nyong'o nyocha oyiero mine mang'eny kabisa. Koro that is one example mangiso ni confidence mar leadership mar women medre Kenya ka. Wan happy kendo wan gi chir ni gik mabeyo biro mbele. Chieng' moro a woman biro bedo kata elected president in Kenya. Koro wan get a lot of good stories to say about the women and leadership. Iwacho ni geno nitiere to bende iparo kata mana bedura beda gi chir. Erokamano ahinya. Iwacho kanyo ni geno nitiere bende kik wi wawile gi historia ma bende Migosi Raila Amolo noketo mane higa mar 2022. Inyalo paro dwe mar 5 kano yiero Martha Karua ma bende nyaka gisani en jatend duond bura mano mar People's Liberation Party kaka jalupne mane higa mar 2022. Akene kadhi nyima akene mene adi manyalo kara mna chunga mok ni bedo jalup makoro chung kaka jatend piny Kenya engwela rokom mano mar president. Ng'eny kabisa nikech kata there's a time Mama Ngilu nosechung ne nodwaro kom mar president. To kata pinywa maluo ka chieng' moro wabiro bedo ga woman bedo kata president ok tek. Kendo wan gi chir ni biro timore. Mana kamano, hakeni Mary wachni mogik debe dango ahinya kinde ma bende pod waparo ling'any mano mar Migosi Raila Amolo Odinga kedo mano kedo ne mine pachoka omiyo nyaka sani koro mine nitiere koda thuolo mano mar telo. Mine ijiwo kinde ka kinde kendo kwan mathoth mag mine kipimo kata mana gi kinde machon. Chunge kombe mopogore opogore obed mago mag siasa, kombe madito mag apise e kinde mamoko Mary. Aneno ka interest mane Honorable Raila Odinga nigo gi empowerment ma women ojiwo parties, political parties te. Sani gin very concerned about leadership mag women, miyo women space, mono women o lead. Koro chir nitiere kanyo ma kata the current governors appreciate mine nie boards madongo, mine nie decision making tables. Koro wan gi chir ni mine Migosi Raila o create no a lot of space kendo okwadwa kudo wiye wadwaro more women come 2027 mono gilar kombe madongo. Apart from the 47 women representatives wadwaro laro kombe gi joma chuo kendo wadwa ni giwuog oko gi chirte kendo voters osebedo kod gi confidence gidwa miyo gi support. Koro mine wuogru oko duto ng'ata madwaro kom kikiluor. Takeni ni duond buche support kendo erokamano ahinya. Keni ni duond buche ne wach mane madichiwnegi nikech bende kinde ka kinde wajaneno duond buche mamoko ma bende chiwo direct nominations mago otiko manyalodia ne mine mopogore opogore gi wachni mogik koro kwatieko Mere. Migosi Raila Odinga noseseto gino party maduong' e Kenya kama en ODM. Ne kata nominations gaps go noketo zebra. Nowacho ni ka Aman moye obedo number 1, the next one number 2 and a woman. Koro parties duto kata political parties act nyocho sebedo enhanced ni nyaka kiero a man to the next person is a woman, kiero a woman to the next person is a man. Koro waluonge ni the zebra. It is there ma all the political parties onego winj mano. Kata nomination spaces onego tim nekech the fulfillment of the two-third gender principle poko tieki. Koro wagombo ni kawan gi teko in the assembly come 2027 onego wayud the two-third gender rule obed concluded in Kenya. Mono Kenya obede map mar the world for achieving gimanie constitution. Erokamano ahinya Mary waguni erokamano ahinya kuom mido thuolo mano mar twa kodwa otieno makawuono kata bedi thuolo na nok kata kamano waguni erokamano ahinya kuom chopo e twak otieno makawuono. Nyakorom Gajwanga mano Mary Odhiambo jakeno mano mar maendeleo ya wanawake mane piny Kenya mabende na twa kodwa achiel kachiel kentiere studio marwa e kaunti ma Kisumu kotenre kod ling'anya mano mar Migosi Raila Amolo Odinga hinya lwenje mabende ne ogoyo ne kedo ne joma mine e pachoka.
Dakika osekadho 53 tok saa 3 mar otieno. Kayo matin aduogi weche moko manyien mawaikono. When the crowds are gone, Diani feels like it's yours alone. Rediscover romance with sunset dinners by the ocean. Dance and laugh with your crew on the white sands. Or simply breathe solo as the waves crash softly at your feet. This low season, experience the beauty of Diani from only 34,300 shillings for 3 nights via SGR. View Travel makes Diani's magic more within reach. Book today and enjoy the ease of Liva Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nyarungrung mokuota e buo yuothi kata machiegni kod ng'uti nyalo bedo ranyisi ni nitiere gimoro maracha e thundi kata kansa mar thuno. Kapo nono ni ineno lokruok e pien dendi mantiere thundi machalo kaka pot machunga kata kineno ka dho thundi nitiere kod lit kata ogolo kido mopogore opogore, tema tek mondo mi ine laktar. Oteni kelonwa kod Royal Media Services, we care. I have a theory, and my theory is that one cannot be one's best self by themselves. I do think the internal work is one that you have to do for yourself, of believing and deciding that you will take all you've got, your lived experiences, the good, the bad, the ugly, you'll take your natural proclivities, and you will hone it to the advantage so that you can be useful. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Dakika 56 tok saa 3 mar otieno, wadhi nyime gi weche mago manyien mago imore. Wuoth mar jipange na Viusasa odonjo odiechieng' mar 4 e kaunti ma Meru, kama ne gitimo limbe e chiro Matungu nyaka boma man Kubo. Jolendo mag Muga kod Inoro FM nomoro jopiny kanyakla kod jower kod jominyiero mawuok e gwenge mago mag Meru. Johera mag nyakalondo go kod jodak bende yudo mich mopogore opogore kanyakla kod medore points mag Viusasa. View Yenda monto banku. Nimeshiriki na mchezo wa Viusasa na naimiza watu wa timao waendelee kucheza mchezo wa Viusasa. Wanashinda familion na pia wenye wako na points mingi hapa sasa hivi wamepewa 2K. Na kama mimi nimeweza kujishindia t-shirt. Nimenunua points, nikapata point 120, nikapata mavuli na vile nitaendelea kucheza nipate milioni 2. Na sisi kutoka Muga FM tunasema tunawapenda, tutazidi kuwaandalia mipango ambayo inawasaidia katika maisha yenu, katika biashara zenu, katika ukulima, na tunasema watu waendelee kununua point zao kupitia Jipange na Viusasa. Arwake mesamarwe chituke. Team mar Harambee Starlets owuok e pachoka kochomo Senegal motelo ne tielo mar 2 mar tugo e kindgi kod Gambia.
En tugo mar laro thuolo mar dhi AFCON ma higa manyien e piny Morocco. Motelo ne wuok margi e pacho kae. Jatend piny William Ruto kokalo kuom migawo mar tuke nomiyogi siling milion 10 bang' loyo Gambia odhiambo manyoro. Ruto bende osingo ne timno siling milion 1 ng'ato ka ng'ato kapo ni giloyo tielo mar 2 mar tugono ma gidhi godo e AFCON. Bende osingo mar biro medo gi siling milion 5 kaka tim kapo ni gidhi amodhi gi Gambia. Idhi migi siling milion 2.5 kaka tim. Nyakorom Gajwang team mar Kakamega Homeboys odiche makawuono holoyo team mar Ulinzi Stars gonda 3-0 e league mar KPL. Kocha mar Homeboys Patrick Odhiambo opako jotugo mage kuom kawo point 3 e tugono. E tuke mamoko, APS Bomet noloyo Kariobangi Sharks gonde 2-1. FC Leopards bende oloyo KCB gonde 2-1. Odiochieng' makiny, Gor Mahia biro bedo kagocho gi Posta Rangers e alap manyayo. Anashuka nao uzuri tu ya ile. Wanatafuta goli la pili. Henry Omolo. Josephat Lopaga. Mimina ndani. Mushiri. Yes. Anawapa tumaini sasa Ulinzi Stars. Naye pia ni mpigaji mzuri. Estonesia! Kama Bonfils Mushiri alipiga na kulia. Mchezo umekuwa mzuri, kwanza kushukuru Mwenyezi Mungu kwa point 3 zile tulikuwa tunawania sana. Tulikuwa tunawania hizi point sana, tumfanya mazoezi sana tukisisitiza sana. Tuweza kupata zile chances zenye tunapata. Na nashukuru vijana wangu wamekuwa na lot of urgency katika transitions na zimetupatia hizo mabao. Nashukuru wachezaji wangu maana wanaelewa mchezo. Wanaelewa sana ni new moments. Maana walikuwa mwana tumepata kadi nyekundu. So tulikuwa tuna soak pressure. Siku mbaya sana kazini. We have not played well today and give it to them. They got their chances, they converted them. The few chances we got today, we didn't create chances. To be honest, we played badly today. We seriously played badly. Right from our defense, our midfield, things were not right for our players. So I think there's work to be done. Nyakorom Gajwang alap Mudhaiga Golf Club emobago tuke mag golf mago mag Chairman's Prize jumani. Nyasi mabende dhialo higa chiel mar tich makare kotel ne kod jakom mar gi Dennis Mwirigi. Nyasi makamano biro timore kuom thuolo mar ndalo 7. Tukego nochakore chieng' tich 2 odiochieng' manoket tenge ne joma mine kiluwe kod budho manotimore chieng' tich 3. Bang' mano jotugo mong'ere kaka senior golfers nobedo gi piem margi kaka ranyisi mar higni duto magisechung' e achiel gi club mar Mudhaiga Golf. Nyasi maduong' timore kendo mabende biro bedo katimore chieng' Jumapil gi piem mar jotuk golf mano moting'o piem mageto nyiso mich mago mag rawere kod ber mar tugo golf. Nyasi makamano osir kod kambi mano mar fwambo mar Road Media Services kokadho shabiki.com kod View Travel. For this festive season, where we want to take the Kenyan traveler to Qatar to enjoy from the 23rd of December to the 28th at only $13.85 per person. Also, corporate support the chairman. This is one of the biggest competition where everybody wants to play, not only in Mudhaiga, but other clubs. A special thank you today to all the sponsors who have taken a lot of their time and their resource to make this a reality. The event, in celebrating our members, has been hosted over 7 days. We started on Tuesday with a Green Sums tournament where the ladies invited the men to play, and that was received very, very well, and we were very happy that it was successful. Tok sangwen marutieno Nyakorom Gajwang kanyo bende makelo we giko mano mar weche manyien mago imore otieno makawuono. Nitiere ote moro kama na dwaro somo mano mar Fith Gutu iwacho ni Sharon Awuoro kasani koro giweyo chamo ng'ang'a kendo koro gichamo it dhano.
Mano kaluwore koda masira mabende notimore odiochieng' kawuono e kinde mabende jalupo nochamo it nyawadgi. Alfred Obonyo in bende wacho ni amos ni madama Mary Odhiambo mabende abedo godo e chenro mar mine wacho. Iwacho ni en miyo mong'eyo weche mag telo kod dongruok. Wacho ni wamose kendo chenro mar mine wacho nochopo ni e yo makare. Nyakor mga jong'ina mar mondo mi amake gi kanyo. Haneno ka DJ Kolo kanyakla kod Lin oseikore mar donjo koda chenro mano mar thuma dag mor. Kokamano akwayo ni mar mondo mi ibed koda otieno mokwe. Nyinga Sharon Ong'ao, jal manalokonwa wach nyinge Wilson Ochuka. Orituru masane.